Jakom duond bura mar ODM John Mbadi onyono piny ni ok gibie bedo gi jokanyo mosenyiso achaya ne ten duond burano. Mbadi wacho magi kinde ma paro mopogore opogore medo wuok kuom jotelo mikoni osenyiso achaya ne ka moko kuom jopiny koni ODM kikrik ni riembo jotelo go to moko be neno ni ma e saa mowinjore mondo mi ODM luokie. George Bati miwa mathoth. Seche manok bang' duond bura mar ODM lando ni gichako chenro mar techo oko jood bura magikoni obalo kod duond burano. Jakom mar ODM John Mbadi okoni chik komiyo jatelo moro amora thuolo mar wuok e duond bura ma ok berne mondo chiw thuolo ne yiero adundo. Kineno ni in pile ka pile chama ka okang' mokiyiego, the best thing minyalo timo en ujieni wuok e party. Kendo iwuok to kisewuok e party tidok e yiero. E twak mare chenro marwa mar rupiny, Mbadi okoni jotelo ma ODM okawonegi okang' magergo ne onyiso achaya ne ODM kod tende. Deriyo mano konegi ni gidhi kata mano ne ok gidhi. To kendo barupe mane gindiko bende ne nyiso achaya ne party. Ino ng'ato kako chanda ukoni eno konegi bo miluonge disciplinary committee kendo ndiko barua wango ne keche no dhiro mo ge head of state kendo ndiko in bold manyiso no nyiso party ni gik muwacho go o badha. Elisha to wacho ni chairman mar party ma en onge gi thuolo mar luonge en National Assembly ema nyalo luongo go. Okoni kata bang'eyo malong'o chik mar ODM, Seneta ma Kisumu Tom Ojienda ne odhi nyime kendo gwelo kil ma ok jakanyo mar ODM gino manyiso achaya ne duond burano. Tom Ojienda kano biro to kar loso kata tur dok piny ne ok otur ni party. Chik wawacho maler ni kibiro tibiro gi lawyers. Yes, ujini biro gi lawyers. Nyaka gibed lawyers ma members mag ODM. Kech ok odwar weche ODM mondo yal gi joma ok jo ODM. En kubiro to wacho ni en ubiro gi lawyers ma ok jo ODM nikech ODM en party ma joluo. Koro nyaka ukel mana lawyers moa kuma biro nyaka ng'ato ni Nelson Havi manyochung Westlands ka gi chama mar UDA. Koro nonyisa achaya ne committee. Owacho ni en tim wang' teko jood bura golando ni onge ng'anyo e kuonde chung' od bura magi kata bang' Azimio ne lando ng'anyo ka owacho ni mano nyiso ni gidhiro dwaro mar duond bura machielo. Tino onka jowagi no dhi mo address press conference. Magi wacho ni constituencies magi ae ni jo dak ma kuonde go kik dhi ng'anyo. Manyiso ni gidhi pingo gima party dwaro. Konyiso ikruok mar gi jakom ODM John Mbadi okoni gi ikore mar yalo burano nyaka i doho mamalo mogik. Nyaka gine ni jo ODM oluwore kod chike mag duond burano. We are prepared. Mano gima nyo wawacho kate meeting, one prepared to the all the way. Nyaka kate Supreme Court. Nikech wadwani mondo waket discipline in the party. But kado otamore finally to ingeni do okudwa wakadh chik mado mane biro bedo ni erumbe. Kaginyiso chung margi, Seneta ma Kisumu Tom Ojienda kokalo lai mar Twitter okoni ok obi kwayo ng'uono ODM kendo ne obiro dhi nyime tiyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Jaod bura malang'ata Felix Odiwuor to wacho ni tembe ma okale ODM ok en giko mar piny kendo lwet Nyasaye biro rese kuom wasike. Moko kuom jopiny to koni ODM nyaka koro puonjre horuok kendo kom ma gisebedo ka gidwaro ginyalo mana yudo ka giwere kod tim mar riembo ji e duond burano. Samora mora mitimo gimoro tidwaro ji mang'eny. Awuoro gima ODM timo ka gin koro gigolo jomoko. Gini ne gichako timo chon momiyo pok wayudo gimwadwaro. ODM noriembo Ruto, sani Ruto president. Jok moloso sirikal ma kawuono te ne gin jok mane ntiere ODM to ne giwuok nikech noriembgi. Kata kamano jopiny moko to koni jood burago owinjo bed ni riembo mondo mi luong yiero adundo e kuonde chung' magichung'ne gi sani. Ofis mantie gi pesa en ofis mar sirikal. Miyo Ojienda kodhi ni dhi tiyo gi sirikal onge rach. Nyathi nyalo lale dala to koduogo tiwuoyo kode kendo irwake. Koro kata mana nyoro nywaneno ka babo mosre gi Gachagua. Matiende ni winjruok nyalo bete. Koro akwayo no chanda bende owuoga wuoya nikech nitie jopiny bondo kama bende ohere. Wan jo ODM ma State House ma kaponi ng'ato nitie madwa pingo ker ma en Raila Odinga. Mano ng'ano osekier e piny mar luoka ma kaka bondo waka ochanda wapingo kang' mamalo. Wan gi mwarito joduoge debe gibigi UDA gino to bi wadhi gi ODM wani wadem gi radar. Ka koro paro medo wuok e wi okang' mar ODM riembo moko kuom jood bura magikoni osebalo gi dwachgi. Penjo en ni ma dibed ni e yo makende mar rieyo ODM kendo miye mbi koso gin mana okang' mageto jomoko e yore mag siasa manyalo meda paka mar pogruok e duond burano. George Bati, Ramogi TV.